Obila ondhiyo ji ariyo ma itudo gi kelo tulo e romo mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Bomet chieng' ngeso mokalo. Ma en kaluwore gi chik manyo ogol gi jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki. Kanowuoyo e apis mare, County Commissioner ma Bomet Ahmed Omar owacho ni ji ariyogo nomaki e kuonde mane giponde. Eka sani koro idayo dhogi gi apisi mag arita. Omar owacho ni ji mamoko adek ma bende itudo gi monj makamano pod imanyo, ka koro singo ni ok gibi weyo ng'ato ang'ata ma itudo gi timbe njore makamano, ka nyaka jotelo ma ichich go ni ne onyayo njorego bende koro oseluongi gi obila. We have done enough investigations, and some of the investigations are still continuing, and we've made arrests so far. 2 of the major known goons are in our police custody, and a lot more. We have more leads for others which we are following, and we believe that by tomorrow the 2 will be taken to court, and more will follow because of the leads that we have. We are following 3 groups of people. We are following those planners, the financiers, and those who are actually on the ground. We have evidence of some who are injured, and we have information that some are not trying to run away, but I want to tell them that there's nowhere safe for them. We can get them even if they go to Nairobi or anywhere else.